Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Chenro mar tiegruok kod lony nyasani osidhi ayange kaunti ma Siaya kaka okang' mar tiego somo mag lony nyasani lai manyien mar somo CBE. Nyasino noyuayo maromo jopuonj 100 mawuok e kaunti no. Chenro ma bende okelo kanyakla bad migepe maok mag piny owacho ma siro lwedo. Apisas matayo chenro no lero Tiego jopuonj ewi lony makamano kendo long'o mokalo. Wira ni jopuonj ema kinde duto tudre gi jopuonjre ka gichiwo rieko. Apisas koloni kod Wycliffe Otieno lero ni kit lony manyasani no biro jiwo teko mag puonj to ok mayo gi tije kaka osebedo kaliekore. Wa target jopuonj nikech sani jopuonj ma puonjo nyithindwa e skunde to kok gi master the technology or puonjre gi computer specifically makawuono ni luongo ni experience AI training to wayudo ni nyithindo ok bi yudo the learners magipuonjo ok bi yudo the best nikech through technology nitie gik mang'eny maginyalo puonjre kanyo ma bende gikonyogo nyithindo e skunde. Ncha watimo online training for 3 days to kawuono wabiro romo kodgi mondo wa polish gik manyicha watimo in the online sessions to wapuonjogi about experience AI. Experience AI en a educational program mapuonjo jopuonj on artificial intelligence AI koriwore gi machine learning mapuonjo jopuonj kaka ginyalo tiyo gi these tools e classes mondo gimi nyithindo a good experience. Nwapuonjo puonje 100 mowuok e Siaya County te. Tang'eni 100 go just a drop on the ocean, but ang'eni Minister of Education with its networks obro reach out to other organization